ni sani oduma en 170 mano gorogoro e kaunti ma Migori. Owacho ni en okia kata onge kama iuso oduma 120. Mago ote ma bende joneno magwa chuolonwa kokalo e namba mar 33600. Ka bende ote machielo kae bende owacho kae ni inyise kama inyiewe bando 75 mano Kennedy Okore Owiro Akoko Village Awendo Migori County kachiel kod wach ni mogik Okinda Ojuka nyis wood Migori ma tiesirare no ni odhi kata kosir kacha odhi rodo ma 120 shillings mano ngien mano gorogoro achiel maka 2 kgs koro ki divide by 2 dong mano 66 ka 75 mane ma mean to kat kora tieko inano awinjo gima wakilo wacho ogolo wacho gima make a lot of sense nikech yudo kata ka kwa mfano ineno kuma bede kani Royal Service Media Royal Media Services Mountain ite kembe mang'eny machalo kode mag sirikal tiyudo ka kambini dhi maber kabisa modo ayo kata kembe mamoko emomiyo wang'eyo nyaka Joyce to Joyce wang'eyo ni embo yudo employment ka ite kembe machalo kaka mag Safaricom gineno ka ing'iyo kata kaka gidwa dhi maber modwayo kembe moko mala chalo kodgi koro ng'isi ni kembegi kokete lwet ji giwegi kik wang'io jo Kenya Kwanza manyang'io kembegi wang'io investors ng'ama ni capacity to run a company to intie gik mang'eny ibiro ng'i kuom investors ok ng'at manyalo serve interest mare kata makaw mwanduwa koponi en investor mo foreign investor no kaw mwandu Kenya to dogo kocha wadwaro kambi manyalo create employment ten kambi manyalo kelo mijingo e yo mar ochumi e Kenya ka mogik mawacho ne oganda luo jikwa Ramogi ajwa waseneno ka koro jowa manodhi Bomaska joka koro owewa kendwa koro wan wadongi apaka kendwa joko dhi wach wechegi kendo neno wach moko dok kacha ong'iso ni onge leader mani kacha mawacho interest wa wadhi dala wapururu